20 minutes to obwongo dhi paro ni podi denyo koro I end up ni chamo chiemo mang'eny moloyo kaka ne nyalo koro kichamo chiemo mos kigombaka delay matin to idhi yieng piyo kendo idhi yudo ka koro chiemo ni okichame mang'eny anya koro ber ka gimano nyalo medo na sandwa manono chakano nyalo keto fruit juice moro kanyo mobi kata mobedo blended kata kano nyalo keto machungwa moro mong'adi kata maembe to dobet maber kata fuoto kaka ni puonja ero kama na nyama kaka obet ni Dr. Phoebe iwacho ni thothu disani koro chal kama ama bende iwacho ni chiemo ni okorachen mana ni koro quantity kaka ukete no ng'eny mokalo to bende ok mano kende kidienje mag kaka rabuon otede olute motede ni en mo ringo ni bende ng'eny kod bor mano pod mo chapat cha ochiel kod mo ng'eny maka ponono ni poge to moro nyalo keto kata kan mar ng'ata achiel nyalo keto waru ariyo ringo matin alot thothne kod chapat pisa achiel chapat pisa ariyo kata achiel mo ng'adi to koro nus mar san no bed alode nigi kachumbari obende nus mar san kasto moro no opog nyama choma pieces ariyo kata roma kichame pieces ariyo matindo makako ng'ad ginoero ariyo roma kichame kendo kugombaka to be yienga kendo wacho ni kapok idhi e nyasi kata kapok oluongi e nyasi ka iwuok e ot to temi bil gimoro Gie odi chuth nikech ka iwuok kidenyo to idhi chopo kucho to idhi chiemo mang'eny koro kapok iwuok kata ka ne nyama choma kidhi chamo nyama choma kama to yudo inyukani moro mar deot kata mana gi tong' moboki kata chamo breakfast mar fruits kata mana giminyalo yudo kisechamo manyiso ni ka ichopo e nyasi to idhi chopo kitegno kendo idhi chopo ka iseyieng koro ka ichako chiemo to koro kicham mang'eny ahinya madhi miyo mondo koro kilo moro mawacho cha wadog godo kuma wae ero kama na enya mesani chal nade e diere makama ni pange kama odiechieng' kosidwa pange kama seche magodhiambo kosidi panga kama saa asaya mawiyo mi mana ranyisi achiel wabudo kod ranyisi mamoko waka uyweyo to seche moko uyweyo ni awinjo ka jago mochung' ne dwol iluongo ni Kevin owacho kacha ni ai daktari ringo choma pieces ariyo mano bedi dhi koda maber adier kata kamano mama kanyo kwa duogo to adwa ni wang'e ni kaka wanyalo pidho nyithindo chiemo e diere mag nyasi gi e yo makare ka udhi e safar chiemo makare e diere mag nyasi ka udhi e safar thoro chalo nade kata ka ponono ni idhi ka wendo gi nyithindo ere kaka onego bed ni idagi nyithindo gi kuno ma bende okenodi to gi chiemo maber in bende chiemo maber e yo makare mokikela fuere nyaka ne weg udi e diere mag nyasi kama kikisud kata matin. Hi everyone, from View Travel we want to thank you for being part of our journey. We want to wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Whether you're at home or exploring a new destination, may your holidays be filled with love, laughter and adventure. We can't wait to take you on new adventures and help you discover even more amazing places. We are looking forward to making magical moments with you at View Travel, where we dream, explore, and discover. Merry Christmas! Royal Mabati Factory Limited. Ma en duka mari ne gedo duto magoyo witado. Sani wan kod yor chudo ma itimo mos. Chul deposit mar atamalo 40 mondo wakoni mwandu ma inyiewo kodwa odiechieng'no nyaka kama intie. Ofani nitie mani kindeni mar nyasi mar sikuku. Parni wakoni mwandu ma inyiewo kodwa nyaka kama intiere nono maonge chudo mora mora. Ne mathoth yuana tole namba 0722638383. Go oda mar nyiepo kodwa kawuono kokalo mbui marwa mar www.royalmabati.com. Weche kod chike manitie nyaka luw. This Christmas, Mama Soko Basket is making your holiday shopping easy, healthy, and super affordable with fresh veggies you love. And the best part, you get to select the items that you want in your basket. Onions 1 kg at only 59 shillings, skuma wiki at just 20 shillings, spinach at just 20 shillings. But that's not all. There are other amazing baskets on offer this Christmas, like Mama Mpenzi basket for all your festive essentials, Sherehe basket to get the party started, daily basket for all your daily lunch offers. Dial
487*5# and select your items and buy straight from your phone. You'll get a code sent to your phone, then pick up your fresh goodies from any Quickmart supermarket near you. Super easy, fast, and so convenient. Amezaliwa mkombozi Yesu, amezaliwa twasherekea, amezaliwa. Ma en Wisdom Worship Band wakwayo nusuku kumanyangafu kachiel gi iga manyien mopong' kod gweth mogundho. Penj laktar kokalo Ramogi TV, ngima en mwandu, chiemo maber, ngima maber e diere mag nyasi. Daktari wacho ni thoth ne diere mag holiday kata diere mag rusa kama ji bedo ga kila ariyo gi nus. Mabende wacho ni wito nyalo bedo matek mokalo. Chandruok mar bedo kod ratil mamalo kata mar bedo kila ariyo ni nyalo bedo ang'o maduong'? Sani endi tuoche miluongo ni non-communicable diseases en kelo problem ahinya, manyiso ni gi ka gimedore. To kendo kwa ng'iyo non-communicable diseases go thiedho gi kata mana yor mar finances bedo matek. Wawuoyo kuom diabetes, cancer, hypertension, ma ikelo gi obesity. Obesity en chamo chiemo mang'eny mopita kiasi. Koro kilo mang'eny ni kata mana chamo chiemo ma obedo mang'eny ma ok ber nyalo keto mondo wabed gi atamalo yudo tuoche ma iluongo ni chronic diseases kata chronic illnesses. Seche mong'eyo weche mag chiemo makare, wadwa ni mondo mong'e ne wakwong wachaka ne dhi gi nyithindo e safar. Nyathi wuok Migori, obiro Kisumu ka. Gin nyithindo ma samoro jo higni 3 nyaka higni 5, moko bende jo higni 5 nyaka 10. Kaito chakre higni 12 wanyalo wacho ni wanyalo kiti kategori mar joma dongo te nitie kaka inyalo pange mopange to matindo gi to thoth ne pango thoro bedo matek. Seche ma intiere kod nyithinde diere nyasi ma kama diere mag safar onego bed ni timo nang'o? Ka wuok Migori to biro Kisumu to gimokwongo ka wuok gokinyi to kiki skip any meal, kiki skip breakfast. Manyiso ni kapok uchako wuoth to uchiem ka breakfast mane nitiere ji te ocham maber. Kasto koro ka useyieng to unyalo ting'o pi modho mane wasebedo kwa wuoyo kuome cha. Ka ok kamano to inyalo biyo ne nyithindo gweko fruit juice. Ibiya maber kata ka blend mawembe kata blend watermelon, blend avocado. To sani endi bende wawacho ni nuts and seeds mosebedo kwa wuoyo kuom gi gin chiemo kata kidienje meke chiemo makonyo mendo omega 3 gi omega 6 fatty acids ng'eny kuom gi. Koro kata ka ibio fruits kata ka fruit juice nyalo kete nuts kata mana sim mochiel matin maonge mo. Bende nyalo ting'o negi kata yogurt bende healthy, to yogurt kanyo pod nyalo keto those seeds ma wasebedo kwa wuoyo kuom gi. Manyiso ni inyalo ting'o pod nyalo ting'o negi chiemo ma healthy. Koka mano to kata ka une barabara to unyalo yaro supermarket, chiemo kaka popcorns ok rach nikech gin chiemo ma sana popcorns ma okotede mo mang'eny. En chiemo ma it is a whole meal. To kata ka be once in a while nyalo kawo popcorns yatikete honey, mano bende omedo ne ndhadhu to pod en healthy food. Koro unyalo ting'o healthy snacks to kowuok kucho to uchiem bende. Koro kuchopo kuma udhie be kaluwore kaka uyudo itemo mondo koponi en event kata molose buffet kata mopange chiemo mang'eny kata idhi limbe mopange chiemo mang'eny kaka maendi aneno ka picha ni ber mar mano fruit juice to chalni obiyo passion juice to ineno koketo mint manyiso ni otemo bero passion juice madino beda blunt madino kokelo mor kaka sani wane e nyasi wadoro gik ma rangi ge nyalo yuayo wang'. Koro mano ber. Koro ka en nyithindo godhi kama nitiere chiemo mopogore to wa encourage mondo gichak gi fruits. Ka nitiere fruits, sani endi nitiere kata kaka inyalo los fruits e mshikaki, mano manyiso ni inyalo keto grape kanyo,
mshikaki iketo grape, iketo apple, iketo mango, koro koko imiyo nyathi ka nyathi mano bende pod ber, ginyalo chamo. Manyiso ni mano ero biro bedo maber zaidi moloyo kar miyo gi soda kata mana fruit juices. Ma bang'e nyalo kelo shida moko kata mana meke lak, shida moko meke kilo, kendo shida moko bende meke appetite. Ket sama nyathi osechamo sukari mang'eny, ok obi bedo gi appetite maber mar chamo chiemo moko. Koro maendi chalo example mar fruit ideas minyalo loso na nyithindo. Inyalo kawe kama tikete mshikaki stick. Koro manyiso ni fruit ka fruit ikete mshikaki, so kama nyathi odonjo e nyasi no timi achiel lwete. At the end of the day gibo bedo ka gichamo chiemo maber moloyo kar chamo chiemo man gi sukari mang'eny. Maka ber kapo ni pok idhi safar gi nyithindo, nyakine ni nyithindo chiemo dala, ka ber ma giyieng'. Koro kata ka gidhi, koro seche ma apa ni mabende dhi konyo weche mag tem kaka mag soda e koriyo, nyathi ok bi ywago kech makoro dwaro soda mogore piny, ok bi dwaro cake makoro gore piny nikech oyieng'. Koro inyalo kalo kod olembe kaka machunga, maembe kod gik makamago. Iyudo ni sani koro thothne kata doko ni nitiere chiemo mopogore opogore ma bende ywayo ng'ato, nyalo ywayo wang'. Ine mane wacho ni mamit ne dhok, rach gi del, to marach ne dhok to thoro bedo maber gi del. Ine kaka wanyalo bedo kod snacks makare kopogore kod olembe ma nyithindo bende nyalo konyore go diere ni, nikech sani otuko koda kama tin to duogo, ma bende ang'no kele chandruok mako kwata temiro nyithindo gi nobis. Koro kaki wacho ni wacho maber kaka wanyalo bedo gi snacks makare. Ka wacho ni snacks to ji thoro paro ni en biscuits, en cakes, en crepes. Koro mokwongo pod wanyalo kawo brown bread kata mana mkati ma brown bread, waloso sandwich. Sandwich nyalo keto kata mana boiled egg, ting'ado tiketi dio sandwich kata tiketi vegetables, tiumo nyathi maber gi bata mana matin kwa umbali, nikech kata ka wacho ni mo rach, mo matin bende ber ne nyathi, nikech mo matis cha ema iluongo ni dhi konyo mondo nyathino oyud gimiluongo ni fat soluble vitamins, vitamin A, vitamin D, vitamin E gi vitamin K. Koro kwa loso ne sandwich no nyalo bedo maber. Kata ka en yogurt bende, kaka wacho ni yogurt nyalo kete nuts and seeds e wiye kata matin bende nyathi nyalo chamo. Popcorns bende healthy kod gi seche gi ginyalo chamo popcorns ma onge problem mokelo ne gimoro amora. Koro nitiere kata mana rabolo bende wasewuoyo kaendi kaka inyalo loso bananas, inyalo los in different ways, shallow frying banana, kata mana roasting banana, roasted nduma, roasted potatoes, kata mana sweet potato. Koro mage kindi nyemeke snacks. Koro kwacho ni snacks mabeyo, to snacks maricho gin makaka mage. Kaka chiemo kaka soda man gi sukari mang'eny, juices man gi preservatives mang'eny gi sukari mang'eny e shelves, gin kaka biscuits, gin kaka cakes, gin kaka chiemo ma otin to oting'o sukari mang'eny, otin to oting'o mo mang'eny, mabro konyo chando nyithindo gi kata mana mondo gidoke e kilo gi mane gin godo chon, kata mana mondo gibed gi appetite mar chamo chiemo mamoko ma healthy. Koro kwanyalo tiyo gi olembe, watiyo gi rangi nikech nyithindo ero rangi kendo gihero gik ma colorful, gik mopogore opogore. Koro nyalo tiyo gi fruits mantiere gi rangi mopogore, kata mana chiemo ma san ma iketo ne gigo chiemo no bebed san ma nigi rangi mavutia gi e wangi. Awinjo kimulo chiemo moko nego beni wachamo kachiel kod monego beni wachamo. Magi monego beni waketo san mang'eny moingo mamoko. Erokamano, san mang'eny moingo mamoko to en ga mana alode. To kwa wacho ni alode nitiere kidienje mang'eny. Koro kawa alode to gi olembe mwasebedo kwa wacho. Alode kendo olembe mwasebedo kwa wacho gin chiemo ma onego wacham mang'eny. Alot kata mana olemo wabro wacho pile. Ok en chiemo ma boring, kata ok en chiemo ma wanyalo wacho ni chiemo ma ok mit. Kaka inyalo lose maber kendo kikike mopogore opogore onyalo bedo. Kaka maendi en mixed vegetables. Yudo ka maendi corn yudore mayot, alot ni luongo ni iluongo ni broccoli yudore, lakini ka ok yudo broccoli kata mana spinach, kata mana ododo, kata mana skuma wiki be pod nyalo tiyo. Mana kitungu ma kawaida, to maendi nyanya, to maendi pilipili matin, to gi garlic bentiere ye kaendi, kasto oket bende gimiluongo ni cucumber mobedo decorated maber. Koro alot machal kama indi keta mana mo matin, to kwatedo alot ni en ber kichwaka to bedo steamed. To kobedo steamed gi salt kwa umbali, to pod color ne cha dhi bedo attractive. Koro kata kisave machal kama indi, to color ne cha pod attractive kendo ng'ato nyalo chame mayot. To kochuno ni nyako bed alode gi kende, pod nyalo riwo iye kandi carrot matin, inyalo keto nyanya, inyalo keto spinach, inyalo keto minji, kata mana
minji nyalo kata mana keto green peas kata mana oganda mapok ochiek mapod yom koro mago pod alode minyal cham kendo wacho ni olemo bende en oyiena mondo achame mang'eny 4 to 5 servings in a day eno gima timi to kia kanyo group mar chiemo kendo moyiena wa cham mang'eny en meke puothe man gi gimiluongo ni fiber kaka osebedo kwa puonjore pile ka pile. Iwacho ni servings gina kata search macho ni serving mano itimocho ni en marom nade nikech wacho ga ni per serving per plate per sitting kod gik makama koro wadwa ni mondo mang'e ni kaka onego beni keto alode kachiel kod olembe per plate per sitting per serving ma ang'no rom dendi kachiel kod dend nyathi eyo makare. Koro wacho ni per serving ka wacho ng'ama duong for example alode onego beni oyudo 3 to 5 servings mano fulo ni serving achiel chalo nus kikombe alot motedi nus kikombe kata mana nus 250 ml mano serving achiel ka en kikombe mopong mano servings ariyo koro ka wacho ni onego bedno chamo 4 servings in a day mano manyiso ni samoch obedo piny kochiemo at least alot mopongo kikombe obede sande kanyo to wacho ga mayot ni ka en san to nusne mondo obed alot kata mana alot manyalo pongo luteni ariyo mano serving achiel maber gi alot fruits to fruit achiel en serving achiel ka en apple achiel mano serving achiel ka en machungwa achiel mano serving achiel ka en rabolo matin serving achiel rabolo maduong mano 2 servings koro ko wacho ni cham 5 servings of fruits mano fulo ni at least sakre go kinya kango dhiambo ka en apples kende to apples 4 kata bich to inyalo chamo to okinyalo chamo gi mana ka I distribute gi chakre breakfast chiemo making breakfast lunch chiemo making lunch gi supper to gi ang chiemo mar supper. Magi kideje magolemo mowacho magi gin apples daktari moro nyalo wuotho kod ok kito lembegi mind apples mawacho mano for example wantiere kacha chande gi grapes bende my kiwi fruit samoro ko yudre mayot to wantiere kode sani wantiere kanyo gi avocado mabe wasebedo kwa puonjore ni okikwa wite nikech kapana nyai avocado no be nigi berne miwuoro wantiere kacha gi banana to gi pineapple. To kaindi baneno kantiere coconut to gi rabolo koro mago ahina mopogore opogore to wacho ni jowinjowa kadwa chamo fruits maber to many fruits mantiere season manyiso ni fruits mang'eny mochiak monyak mang'eny kinde moro nikech sama ginyak mang'eny to kata mana bech gi e chiro bende bedo mayot sana paro ni machungwa bedo kang'eny kaso maembe bedo ka mang'eny ka iga dhi rumo maembe bende aneno ka ng'eny mokalo. Dr. Fibe ni mondo ni waseng'iyo yore ma nyithindo nyalo chiemo ka gintiere safar kata kaka janyuol kaka nyithindo nyalo chiemo ka gin e safar mondo mi gichiem e yo makare. Gima daher mondo mi koro wang'e ni kidieny machielo mar safar ma koro dwa bet mabor ahinya ma chiemo bedo packed to kapok wamudo chiemo mobedo packed ka ni dwani mondo mi wane ang'o kotenore kod mesa mar nyawadwa ni diere mag nyasi. Erokamano ahinya ka ine nadwani mondo wane types meke tedo kendo kaka wanyalo tiyo gi chiemo mondo waber godo ka wang'iyo kaindi mae ochalo nyoyo to ok en nyoyo mokete en mokimo mokete gine matin avocado koro ing'eni manero onyalo bedo a balance that neno ka avocado bentiere bathe kanyo en balance nikech avocado cha dhi miye the fatty acids miluongo ni mono unsaturated fatty acids madhi bero chiemo noero koro picha wa kaendi ok onge problem moro amora mana nadwani mondo janeno na onena ring'o no ring'o mar nyama choma no neno ka ring'o mokwongo no ok orach ahinya ring'o mediere no ok rach ahinya motungo to mediere no odwa bedo mamo ahinya koro mono kata bor wacho ni mage saturated fatty acids maka wachamo mang'eny to nyalo kelo nwa kilo ma ok dwarre kendo nyalo miyowa mondo wabed gi tuoche mamoko miluongo ni chronic illnesses kaso dire kanyere benadan mondo ane ni serving achiel mar gweno to chalo nade ka wacho ni serving achiel gweno mantiere diere no oromo serving achiel piece achiel mar gweno no roma to samoro nyalo neno ni otin nikech ok icham kode alode ka imedo chiemo not gi alode to gi mchele no kako lose noendo bende ok rach koro mano example mar serving achiel mar gweno makika kalima achiel manoromo oganda inyalo pimo kikombe kata kikombe matin mano serving achiel koso koro oganda bende podi nyalo bere kaka neno kaka nena oganda to mano be breakfast maber kaka gin ariyo no oganda gi waru no mano ok waru mano rabolo mobedo roasted oganda mano balance that kaka gin kendgi kachiel gi rabolo kaka entiere ni oganda
rabolo to gi roasted bananas. Man already en a balanced diet on its own for breakfast. Inyalo chame kamano. Koro ndadar mondo janeno wa oneni serving ka wacho ni mondo ni alot obede nus san, okofulo ni nyako beda ongad san e diere. Kata mana alot mobedo spread around kama indi king'iye malongo tineno ka chal ni ong'eny kendo chal ni onyalo romo nus san kaka ne wawacho ni mondo san obed ng'enyne gi alot. Erokamano. Ileronwa maber mokalo kendo en puonj makende diere mag nyasi mag Christmas kod higa manyien, diere mag nyasi ma nyithindo nitiere dala. Dr. Phoebe, koro wadok chien matin. Waseneno kaka ginyalo chiemo dala, waseneno kacha kidienje mag olembe ma inyalo migi kaachiel kod chiemo makare ma inyalo migi. Ane wang'iyo kacha ni kaponi gidhi safar kako nego beni timo. Kidienje machielo madwani mondo mikuro wamuli. En safar mabet bor matin Dr. Phoebe, machuno ni nyaka ipak chiemo. Diere chiemo moko ma ok inyal pak, nitiere moko ma inyalo pak. Wang'iyo ne mano to gin chiemo ma healthy ma bende biro konyo nyithinde diere mag safar ni. Kaka ne wasewacho chande ka en safari mabor to koro nyaka ang ipak chiemo. To tinde nitiere chiemo ma inyalo pak kata chiemo ma koro kane gise chiemo maber gokinyi kapok uwuok ot. Chiemo ma nyalo bedo packed mayot gin carbohydrates kata vegetables kaka sandwich nyalo bedo packed mayot. Seche mocho sandwich iwacho? Awacho mkati kata mkati ma brown moket alot matine i alot nyalo bedo kata mana lettuce kata mana nyanya kata kitungu kata cucumber kata avocado mobedo packed. Kaso nyalo loso negi gi yogurt bende giting. Samitimo mano ing'iyo ni to be nyathini kata mana familia chiemo matingo negi ni be en balanced diet. Manyiso ni be otingo kidienje ben gi carbohydrates ben gi vitamin to ben gi protein. Koro mano ero kitimo kamano to nyalo konyi mondo ineni chiemo mitingo no nyalo bedo ni en balance mondo kata ka gine safari mabor sama gichopo to kendo pi modho bende kik wiwa wil godo, tingo pi modho maber nikech kang safari bor to nyalo kibedo hydrated maber to kata mana ginyalo chopo kuno kapod gin healthy. Hapa ni gimachielo mabende wanyalo ng'iyo Dr. Phoebe seche ma ipak chiemo ni en chiemo machal nade, en chiemo minyalo cham kokue koso en chiemo manyaka chama kaliet. Ponono ni en chiemo manyaka cham kaliet, to inyalo tiyo kod gik moko kaka food flask mondo miyango bed chiemo no bed maliet. To kaponi en minyalo cham mang'ich bende keta e food containers mapile mondo mi nyithindo cham chiemo ma healthy gine safari e diere mag nyasi. Kendo ndalo safari no be koro kata kikwa wiwe gi hand sanitizer kata kar logo lwedo wanyalo tingo chiemo ma healthy, chiemo ma nutritious to wachame gi lwedo ma ok ler ma kendo dhi kelo nwa tuoche moko kaka E. coli ma kendo dhi miyo wabedo gi mluongo ni travelers diarrhea. Koro kawa travelers diarrhea maka kanyo wakaw yweyo kawa duogo to wadhi nyime penji laktar kokalo Ramogi TV ngima en mwandu. Dr. Phoebe studio travelers diarrhea diep mar jogo mane safar mano pok na winje ka to en machalo na dakika sud kata matin. Looking for thrills? Experience the excitement of gaming with Pata Pata. Play, win, repeat. Cheza games kali kama Vieta, Linko na Mines kwa platform yetu mpya. Sign up now and get up to 200% Karibu bonus on your first deposit to kickstart your winning streak. Feel the adrenaline as you play and win on Kenya's most exciting platform. Ni rahisi. Register, play, and experience the thrill of every win. Visit patapata.com now and play, win, repeat. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB 447. Chrissy Moments ni kumake memories za nguvu, kueneza furaha, kushirikiana na familia na marafiki na kuinuana. Chrissy Moments ni kuja pamoja, kujuliana hali na kumake memories. Equity iko hapa kujenga hizi moments za Chrissy. Tuma pesa from Equity to Equity for free. Lipa kwa Equity Till au na Equity card yoyote for free. Cha kupendeza zaidi, tuko na deals moto za kuchangamsha Christmas yako. Isitoshe, ukikwama, tunakusort na Easy Loan ama upate boostika. Tujenge Chrissy Moments na Equity. A Merry Christmas and a Happy New Year from Equity.
brought the macaroni. This festive season, let your kids make merry with some kids' entertainment on View Sasa. And it's lots of fun. From hummingbird tales to the DIY episode in Bumblebees. I love my slime. And some farming lessons in Little Farmers. What's black pepper in Uganda? Kamulali or Mudagavu? What? To the action-packed Kong Kong land. Oh yes! Watch these plus many more kids' content only on View Sasa. Sama kitungu nyalo timo maber ahinya ka okitim irrigation gi. To kitungu bro timo ni maber ndalo ma koth chwebe. Tuoche to nitie mang'eny manyalo thago kitungu. Tang'eyo ni nitie pests be. Machako chamo kitungu kata gi nursery. Wang'iewo pesticide kata nursery kucho wagoyo. After every 2 weeks or 3 weeks wagoyo. Kwa goyo gi chon to koro tuo ok bi. Nikech nonyuolno nyathi, adier, ibiro miyo wawuoyi, kendo loch nobede lwete. Noluong nyinge ni Jabura Mahono, Nyasaye Maratego, Wuoro manyaka chieng', kendo Ruodh Kwe. Lochne nobed maduong' kendo kwe mokelo nobed maonge giko. Enobede kom Daudi kendo norit pinye gi adiera kod tim makare mondo ogurre obed motegno. Chakri kawuono nyaka chieng', Ruoth Nyasaye manyalo gik moko duto oseketo chunye mondo tim gigo. Yudo omiwa wowi kaka skiza tune mari D*811*414#. Winjuru malaika we ni osenyuol jawan. Koro dhano noyud ngima nikech onyuol jawan. Nyinga Ken the DJ. Nyinga Ben Otiende. Wakwayo nu hawi maber mar sikuku. Nyasaye mondo bed kodwe kindeni, Nyasaye mondo ritu, Nyasaye mondo gwedhu. Merry Christmas. Omiyo kawuono adhi chamo mo. Christmas, mano nyithindo we. Oganda Jo-Kenya odhialo nyasi mar Christmas e yore mopogore opogore koting'o dhi e kuonde lamo kod toyo ngona gi familia magie. The issue of abductions of innocent people. This is a primitive thing. And it is something that is very strange. You cannot live in a country where people disappear. Jotelo mopogore opogore pacho kae medo seo sirikal e windiyo kendo lal gi oganda Jo-Kenya. Dai wachung'ie kora diera mondo wakwed gik ma ok kare. Gima alamo ni aber kotimore e higa mar 2025. E sigana machiel kachiel kawuono, watwak gi jadolo mar kanisa mar All Saints Cathedral, Reverend Canon Ivan Somolo, maloso e wi chiwo ma josiasa chwalo e kuonde lamo. Diere mag nyasi isamoro nitiere safar. Kane pok wadhi e yweyo, Dr. Phoebe ne nyiso ni nitiere chandruok moro, tuo moro miluongo ni travelers diarrhea. Mano pok na winji to winje pej laktar odiochieng' ma kawuono. Kanyalo loke gi dhulu mayot, samoro en ambololo manyalo goyo jogo mantiere safar. Mama ne daktari. Mana mabiro nikech koso logo maler. Nikech sama mana kaka wacho ni kwating'o chiemo to wahero chamo ka wan e yo, nikech samoro wabor kuma pi nitie kata wabor gi sanitizer. Koro ka wachamo chiemo gi lwedo ma ok ler to wanyalo yudo ka fecal matter go kodhi e chiemo to donjo e wa to koro nyalo kelo diarrhea no. Koro ber kata ka en familia to wuotho gi sanitizer, ka ok nyalo to pi moro matin gi sabun e gari kata mana e kuma wuothe no kamoro kunyalo yudo to ulogo mondo ucham chiemo manu ting'o ka gi lwedo maler mondo gikelnu kony. Wantiere koda yore mopogore opogore ma
ji nyalo chiemo samoro ne okiting'o chiemo koro nitiere kuonde ma samoro nyamburko chung'ega ma mondo mi oganda oyudie migago. Thothne idoga ka seche ma ji ochung' kama ji ok ngiga ni ng'ato chamo chiemo ma balance kata chiemo ma healthy. Ng'ato ng'iyoga ni ochiemo yieng' mondo mi osudi. Wawuoye mano matin. Ka in gi information kata ka in gi mindful to ibro yiero chiemo ma balance. Yudo ka kuonde ma ji chung'ego samoro tire ka nyaka kamikete nyaka yai boil. Tudo ka ng'ama nitiere gi yai boil go en gi tong' kanyo to bathe kanyo gi kachumbari. Mano already isechamo carbohydrate gi protein. Ka inyalo yiero mano. Koro kata ka idonjo to yudo gimoro kaka kata mana rice molosi kata mana gi alot moro kendo kinyalo chamo mano to beda balance. Koro en ga nikech ji ok ong'eyo kata ok wabed mindful. To ka in mindful e chiemo michamo obed ng'enyne alode gi olemo. To kata mana kuonde ma gari chung'ego nitiere ga supermarket kata shops matindo tindo kidonjo iye kanyo ibiro yudo yogurt, ibiro yudo chak, ibiro yudo pi. To iye kanyo ibiro yudo biscuit, ibiro yudo cake. Koro ka in gi information tibo ng'eyo ni kika yier cake ahinya. Koro kar mondo cake tinya kata mana chamo nitiere moro mamit kendo ni chevda. Chevda ober nikech en gi njugu iye kanyo. Nitiere simsim bende moko molosi maber mong'inore. Gimbe gintiere mana ni gin gi sukari lakini simsim cha bende. Nitiere nyaka njugu momedo roasted. Koro ka in gi information tinyalo yiero healthy food to moko man gi sukari mang'eny gi mo mang'eny kato koro inyalo we. Magi maduong' en yiero ma in owuon iyiero. Sasa ma uchung' kata kama udwani mondo mi uchieme. Intermittent fasting. Fasting e diere mag nyasi ma iwacho yango? Maindo pod intermittent fasting obed diere mar nyasi kata diere maonge nyasi pod otiyo. To biro nyalo ri adier kaka sani endi chiemo ni kamora mora. Kata kama obete ni winjo kaka ya suya mawuok. Koro en portion control ka inyalo chamo chiemo ma itede nyasi ogin chiemo maricho to ka wanyalo loko kaka kitedo gi. For example, sandi okuchuno ni nyaka chiemo te okalemo. Tiere moro be manyalo bedo roasted, tiere moro be minyal chwaki, tiere moro be minyal ted maonge gi mo mang'eny. Koro intermittent fasting pod nyalo tiyo ka inyalo, to ka ok inyal to portion control chiemo mantiere sani pod inyalo chamo chiemo makare e yor nyasi. Kata ka oluongi e buffet, ji odhi e party kata ji odhi e event moro to chiemo ng'eny, ineno ka jok mapango buffet temo ga ni tung kucho gichuongo giketo salad gi gimomiyo mondo ikuongi yieng' kaka pok ichope ring'o gi chiemo man gi mo mang'eny. Koro kinyalo chako gi salad cha ber, to kendo salad cha samoro giketo dressing kata mana gimikete wiye. Koro kinyalo chamo toko salad no tichamo kata ka en wendo moluongo kamoro to omiu salad no inyalo chako godo kia kanyo to semitoko bende neno ni alode obedo maber e san nikech chiemo motimo mo mantiere tung e buffet kaka hotels chapango gin ga chiemo mathoro bedo gi mo mang'eny. Magin bende koero ging'iyo ngima jogo madhi nikech kaka inyo kako pange adiera neno ka thothne opange maber. Kopogore kod mano Dr. Phoebe wantiere kod yore mamoko bende ma samoro oganda nyalo bedo godo careless e diere mag nyasi kama to e seche ma ng'ato bedo careless yudo ni en owuon ang' no kel chandruok. Ere kaka ng'ato nyalo balance chiemo makare mo balance gi exercise, mo balance kod mudho pi makare, mo balance magi duto te e diere makoro jintiere dala. Nikech yudo ka seche makoro wantiere dala ni ema ng'a yudo thuolo mar tedo chapat mo katedga nikech samoro e dich donge anga nyalo diro cakes e oven, anga nyalo timo gik mopogore magi duto te koro yudo thuolo kata wachire gik mana timo chon gi ma bende asewe koka tim kuom ndalo mathoth be mondo mi atim gi seche ma i balance magi gi adwani imulna kod weche mag portion control. Erokamano, portion control iwache maber. To portion control ni bedo ka obedo gimulongo ni mindful eating. Mindful eating ofulo ni okichima abara mach. Ichiemo ka in mindful ni to ang'o machamo. To samoro jawinjo amoro ng'iyo wasani to labda nyoro no chiemo kupita kiasi. Kikine marach, kiki feel guilty, podi nyalo pick up. Inyalo modho pi maber nikech pi konyo mondo o flush out toxins kata mana toxins manyalo bedo no biro nikech chiemo maber. Inyalo kendo timo orako kaka ndalo holiday kama iji ng'eny dala. Gouru kata mpira tugi nyithindo ma obiro kata kuonde ma idhi holiday ibedo active kain kama ntiere swimming pool to irwako idonjo iswim kai bedo active kamano to konyi mondo kata kano bedo ni chamo bor mang'eny kata chiemo man gi mo to konyi mondo weight no o dog pain. Kendo watemo mondo wa encourage ni koro temane na mondo icham mostly alode mang'eny. To kendo bende alode inyalo kata keto i chiemo kaka ka itedo mchele inyalo keto carrots mong'ad matindo tindo e mchele kanyo, inyalo keto peas bende kata mana minji e mchele kanyo kata carrots inyalo grate
kete mchele kanyo. Chapat kama indi bipodi nyalo loso gi carrots, tigret matindo, podi nyalo loso chapat gi kitungu, sami nywase nyalo nywase nyaka gi dania, kata mana gi mogo mar pumpkin, kata mana sweet potato. Pumpkin, sweet potato mago chiemo man gi vitamin A, nikech rangi gi maratong cha dhi konyi bende mondo yud nutrients. Koro portion control, okichiem chiemo mang'eny dichiel, ichamo chiemo matin tin to ineno ni ichamo ng'enyne obedo alode kendo obedo olemo kaachiel gi chiemo me puothe. Mako pogore kod miyo chiembi nenore maber, rangi bedo maber, to imede nengo, imede ndhadhu bende, nikech ka en mchele tiketo minji, iketo green peas, iketo carrot, sate ni en chiemo ma iketo kitungu samoro chapat kod weche makamago, imede nengo kata imede ndhadhu. Mesani? Aneno ka mesawani endi bende kineno diere kanyo mane koro chiemo mwachamo mang'eny luongo ni rech. Koro king'iyo ka endi nitiere rech, anyalo miyo ja rech no max maber, nikech aneno ka omedo ne ndhadhu gi lemon. Emana ni mano ka en rech maduong' gi ng'ata achiel to ong'eny, to ka en rech ma size matindo gi ng'ata achiel to onge shida. Koro nanyalo wacho ni nikech kanyo nitiere rech, nitiere chips olute mo, koro rech wanyalo roast mondo koro wapunguza, inyal bule mondo koro wapunguza levels meke mo mwanyalo chamo. To san no dina nyise no medna kachumbari no mana matin e san mar rech no, mondo koro alode obed mang'eny. Aneno ka olemo, ka onyalo chamo ndim gwe koto olemo nyalo konye mondo meet the requirements. Jabathino ero bende otemo matek, lakini aneno ka pod ringo bet ka ng'enya, keni mano mchele, ochalo mchele. To mchele no anyalo miye max maber, nikech aneno komedo ne ndhadhu, aneno ka en mchele, to en gi nyanya, to en gi carrots, to en kata mana gi dania chalo, manyiso ni omedo ne ndhadhu e kanyo, kendo bende kopo ni mchele no nigi alot, to kata mana nyanya no be koro dhi complement mondo obed alot maber. Bano bende mana kaka ne ja rech cha, ka onyalo roast koro gweno no kar mondo kete mo, to o roaste, kaneno ka gweno no pote o nioko. Jok ma mindful gi gik ma gichamo, ma temo control kilo, owacho ni mondo gicham gol pot gweno. Ang'eni mano ma mit, so kanye ma fat, kanye ma mo ikane. Iwacho ni kama mit emo golo oko. Kama mo emikano beneath the skin. Koro again konyalo timo to medo kachumbari e san no ero, onyalo medo avocado, nikech avocado nitiere gi unsaturated fatty acids, ma bende dhi konyo control mo mang'eny mantiere del mosebedo kwa wacho. Koro mato chalo mokimo molos gi njahe. Embe ober mokalo, nikech aneno ka en kanyo gi chalo iloche ka gi it budho, susa. Moketo susa, mae to chalo los gi rabuon ma yellow. Koro mano bedo nutritious. Mae nutritious kendo chiemo maber kabisa. Onyalo mana medo alot moro matin kanyo, to fruit juice e bathe kanyo kata mana matunda achiel. Aparo ni mato ne wasechambua, kendo aneno ka ring'o ma okel sanini, to mo nitiere matino loyo bor moro mane wantiere godo e san machielo cha. Kaka jaluo, chiemo ni to longo ndi kaka mar rech ni, de bed ni ema en chiemb jaluo, to kuon moro de gikete mana matin e diere mag nyasi kama. Kata kamano carbohydrate en carbohydrate, onyalo biro e yor mchele, onyalo biro e yor rabuon, onyalo biro e yor kuon, onyalo biro kata chips kaka wawacho ne. Koro nyasi no beng'e ni kitedo ng'ato kuon anya to bong'i, lakini ber ka itedo ne kuon to ted ne kuon moregi, kendo sani wacho ni kuon ma brown cha ber, oloso ich ka inyalo tedo man. To kata chapat bende no wasewuoye brown chapati, to kata mana rabolo, plantain pod inyalo loso. Okonyako bedo waru, kendo aparo ni ma chiemb ja central. Nyalo bedo. Emomiyo kata chips giketo gi rech, kata chips giketo gi rech, thothne waketo chips. Waketo kuon gi rech. Kata kamano Dr. Phoebe, wasimulo kidenye mopogore opogore, aneno ka wadhi tieko chenro. To kapok watieko chenro, mamula ne jogo ma hikgi oseniang'a kod diere mag nyasi mag Christmas. Wasimulo jogo ma nitiere higni e diere, winjore kacha kako onego bedi ka ng'ato dhi safar, kako onego bedi pango chiemo, winjore kacha ka ponono ni onego bedi iketo chiemo en packed, ka en nyuka, ka en chai kete thermos mondo mi kik okwe. Ka en gik moko kaka mkati, chapat, inyalo boyo maber, nikech mago gin kidienje mag chiemo minyalo cham kata ka ging'ich. Ne jogo ma hikgi oseniang' e diere mag nyasi mag Christmas kama. Mana kaka no wacho ni World Health Organization opuonjo wacha. Jok ma hikgi osenyak watem mondo wa limit sukari. King'iyo soda kama indi glass achiel kama oting'o kijikni ochiko meke sukari.
to onego beni odiochieng' mano osekalo kiwango monego beni ng'ato chamo meke sukari e odiochieng' achiel. Koro kwanyalo avoid carbonated drinks, avoid chiemo man gi sukari mang'eny, avoid sukari mimedo e mesa mang'eny, to watem mondo wacham natural sugars maa kuom olembe kaka fuoto mwan godo kaeni, rabolo kaka avocado nyingino ber na bro bedo katiyo kod avocado, mananas kata mawembe, natural sugars moloyo kar chiemo man gi mo mang'eny, sukari mang'eny. Kendo bendo nyacho ni kaka iga medo dhi kata jok ma adults bende watemo mondo wapunguza chiemo man gi mo mang'eny. Kineno mesa kanyo nitiere donut, nitiere cakes, nitiere biscuits, gin chiemo mayungo ni hidden fats gi hidden sugars. Yani gin sukari ok inyal neno gi be ok inyal neno kuma gintie to gin e iye kanyo kendo gin e kiwango mang'eny. Ka wacham gi mang'eny kamano gine ma gidhi pongo arteries to gidhi medonwa kilo kendo gidhi miwa bedo gi chances meke yudo non-communicable diseases kama ng'eny. Kendo kaka jok ma adults wacho ni limit alcohol, intake, limit smoking to koro weya kabisa nikech en gi so many risk factors kata mana meke cancers mang'eny sani ndi bedo associated gi smoking kata mana gi ndawa a quarter a mother mora. Koro chamie alode mang'eny, alode ng'eny kendo gi meat. Inyalo chamo gi kama inyalo loso gi kaka soup, kinyalo kawo pumpkin tiloso soup maber, ikete garlic, ikete ginger tiloso kata mana gi carrots to imadhe kama maber kamano. Inyalo madho chak mopoto, chak ma fresh, inyalo chamo chiemo meke puothe, inyalo chamo bende gweno mobedo roasted kata mobedo migole ringo ma ok ocham, pod inyalo chamo rech. Koro options tere mang'eny, kata kuon bende kanya kicham to inyalo kale e yorego. To moloyo matunda, cham aina yote, ichame kaen kende, ichame gi jowetene kata ichame kaen juice. Nemine mapek, masamoro diere ni oyudo ka opek. Hapa ni mabulu alwa chike ka, neno ni chiemo ma balanced, iweri gi sukari, iweri gi chumbi, iweri gi mo mang'eny, mondo mi oyud ka kokonyi. Nikech ma ai bende kuma thoroga bedo kod tuo mar sukari ne joma mine, mapek, ma samoro nyalo lal kisekunyori to bende samoro ok obilal kisekunyori to berabere ka kori nyalo geng'o. Aneno ka mesawani ne ber mokalo, maiso ni mesawa ka inyalo golo soda, mani bro wacho ni X, mano ki ng'ato bil, keki bwacho ni ng'ato kik bil, alode ojocha mang'eny, olembe jocha mang'eny, pi ji modho mang'eny. Kata pigni bino no ka samoro welo ok othoro modho pi. Koro nyalo loso ideas moko kaka ng'ade cucumber e pi kama king'ado timedo ne nutrients, kendo imedo ne ndhadhu to bed cucumber ma fresh, manyiso ni at the end of the day kano dong to mondo ochamgi. Podi nyalo keto kata mana fresh oranges kata machungwa bede ming'ado slices ikete pi. Bede podi nyalo loso negi juice meke pi. Nikech ka wendi omodho pi maber to kata gin gibro wuok ka gimor. Wach mogik miwewa godo diere mag nyasi kama? Wawacho ni nyasi podi nyalo chiemo maber kendo watemuru kik wacham chiemo mang'eny mopita kiasi. Sama wachamo chiemo mang'eny mopita kiasi to dendwa dhi mana kawo modwaro to modong odhi kano kaka mo. Koro wachama tin to ka wan gi familia kata ka ji oromo to chiem mos ka injako chiemo mondo obwongo ong'e ni idhi bedo mayieng' bang'e. Chiemo mos, kinjako chiemo mos. Maka seche dakika, ni wacho ni dakika 20. Ka dakika 20 kal to bungu ni se wacho ni oromo ti wegi kanyo. Kata mit manade wegi kanyo. Sipa moro wacho ni ai ok thoe. Kapo kidhie nyasi temi bil gimore odi. Kai to kochuno ni ting chiemo ma healthy. Erokamano. Dr. Phoebe kapo ni ng'ato dwa tudore kodi diere ma kama inyalo yudi kanye kachiel kod namba ni mar simu? Wantiere Russia Hospital, Kacha Chane next to Hospice Plaza, 0721968215. Erokamano ahinya. Akwayi ni hawi maber e diere mag nyasi. Ichiem healthy. Imodh pi maber, ka Nyasaye oyie wabotudre kendo odiochieng' machielo chenro mar penj laktar, kama wacho ni ngima en mwandu. Merry Christmas and Happy New Year. Erokamano ahinya ne jogo picha mawa Lea. Erokamano Karuga, erokamano ahinya ne jagono mochung' ne Duol Kev. Erokamano mathoth. Producer na Pape Chokoth, kachiel kod director na Philip Ochieng, kachiel kod jahera mar chenro mar penj laktar. Ringo pisa achiel oromo. Wacho ni kodhi ahinya to ringo pieces adi 2. To ka ber to werigo kik icham, inyalo chamo mamoko. Oriti uru masani.